Sani ni riwruok mar wang'iyo mago motende kod weche mag jopuonj. Riwruok mar jopuonj kaachiel kod because as a union we can petition the president so that he's being removed there forthwith. Does he understand that the president signed a charter with the members of the university community? Jagoro maduong' mag riwruogno Constantine Wasonga lero ni piny owacho nyaka koro dew wang' jopuonjre mawuok e familia mayutogi ni piny ma oketo genogi mana e mbalariany mag piny owacho. Kaka chama mar UWASU ok wanya yie ni Kenya ka kodiro lok mana ni en mar jomoko lilo. Sama ne jo udagi campaign jatendgi nowacho ni obiro medo pesa mimiyo university gi asilimia 45. To bang' dweche ariyo koro gidwa gole te. Koro wapenjo ka jopiny ka to nuwuondogi. Omedo ni kuom ketho seche weche mamoko sirikal kokalo e migao mar somo onego res jotije mbalariany ma koro ywago chudo mag osara ma osebedo achiedh nade maduong' e pacho ka. I expect the CS Ministry of Education to go to Egerton University and solve the crisis there. Because himself, I'm sure, he'll not be able to earn 50% of his salary. I expected him to move to more university. Motenore gi mano jaod bura manyeri town Duncan Madhenge bende oyango ni nyalo biro bedo kum maduong' ne jopiny mayutogi ni piny mane ogoyo ombulu ne sirikand Kenya Kwanza ponono ni sirikal ochungo kony ne mbalariany ma pacho ka. Na huyu mwananchi wa kawaida ndiye alipatia President William Ruto kura yake. Huyu ndiye tunaita hasla. Huyu hasla ndiye ametafutia waziri wa elimu Ezekiel Machogu cheo katika serikali ya William Ruto. Sasa itakuwaje ya kwamba siku chache baada ya kukalia kiti ameanza kuangalia namna ya kudhurumu huyu mwananchi wa kawaida hasla mwenye alimtafutia kazi. Weekly Foko, Ramogi TV.